Erokamano ahinya. Awinji e yo makare, Charles Ochieng', warwaki ni machiegni. Achaka achaka kodi kintiere kaunti ma Kisumo. Okinyi ma kawuono rapar itimo e gwenge mopogore opogore, counties mopogore opogore e pacho kaendi. Mano rapar ma bende Azimio paro godo jogo eko ma bende nochiel gi magina gi obila ma bende otho. Nitiere moko kuomgi ma bende nochiel gi magina, gintiere kuonde thieth mopogore opogore e pacho kaendi. Kaunti ma Kisumo nasewacho ni kuonde kata mana romo ibiro bed ka itimo e pawe 3. Awinj mana pachi kotenre kod okang' ma kamano. En okang' maber ma wan kaka oganda wagogo machiemo mondo wang'e ni ng'wejni waseringe machal nade, to ng'ikruok mage mosebedoe kaachiel gi chenro manoketi, nikech nwang'e ni en ng'anyo, kendo ka wago machiemo to nyalo miwa picha mwang'ego ni to be wachomo okang' kata dwaro ma oganda ne dwarogo. Koro kuom mano en okang' maber ma oganda kata jotelo mag Azimio kawo mondo mi ogandawa omed ng'iyogo, kendo wang'ego ni to jowetewa ma wawuothogo moko ni e ang'ikruok machal nadi, to moloyo jowa manohinyore, jowa ma bende nowito ngimagi, nyalo miyowa wang'ego okang' ma kata kwadhi mbele to wang'e nang'o giri ma ok onego watim kendo ang'o monego watim. Erokamano ahinya.